Ramogi TV, Nairobi. E wach mabende osekelo lit kanyakla kod penjo modhuro eni ringre ji moka 14 oyud kendo e puodho mar Paul Mackenzie e gweng' ma Shakahola mano kaunti ma Kilifi e seche ma chenro mar kunyo liete odonjo odiochienge mar 2 kawuono. Makelo ringre duto mosekuny nyaka ji 21 chakre odiochieng' manyoro. Nyaka sani ji 29 osetho. 21 gin ringre ji mosekuny e buche ka jomoka boro noyude bungu ni kotho. Jomatayo chenro no kwayo kony kaluwore koda pek mar tich kod lach mar alwora magitiye. That's